mogik dibedang. An wachna mogik dhi ne nurses mapod tiegore e mbalariany. Kok ikedo kawuono, idhi kedo kiny. To kapok ikedo, ng'e ni kedo mari be biro. Nikech kawuono en an mang'ute beti ni e ng'uta. Kiny en in, mane sirikal ma wantie, mane gima onego bed ni ging'eyo. Kawuono wan ma, koro wan e ndara. Kiny, joma dwaro internship dhi medore ka namba wani ok oduoke e internship. Dhi medore, to namba kosemedore, mana kaka CS bende nowacho, moken ok oluwore gi chik moro amora, ni en oyiene mana post ji e dhano 2,000, nurses 2,000. To sani skunde matiego nurses, tiego nurses of even 30,000. Koro, kok giwuok kawuono mondo gilos chike mabeyo, mondo giked ne chike mabeyo, ma kiny dhi konyogi. To kiny kata chieng' machielo gidhi kedo kendo gidhi wuok e ndara. Mar ariyo, dhi ne jatelo mochung' ne thieth, moluor Duale, kata joma machiegni kode manyanyise. Nyithindo gi gin joma noyudo B+ kadhi mbele. Koro sani gilokore activist. To nursing en a noble profession. Mok dwa kata mana mondo mi onge ng'ama ong'eyo kata ni a nurse nyalo bedo an activist. Koro giloko activist, wan e ndara pile pile. Sani koro jumbe 3, onge ng'ama winji. CS ok dwa miyo wite. Oluor ang'o. Konge gima oluoro, obi obed kodwa piny, giminya timo mogik ka in kifil kaka janyuol. Nikech nyithindo gi osekawo sagi, oseolo pesa gi, osechiwore mondo mi oti ne sirikal kuom dwe achiel. To mano be pok nochulu bende. To mano ok ochulgi. To mano be onge ng'ama wuoyo about. Koro obi obed kodwa piny mondo wawuo wang'e ni to weche dhi nang'o kata wadhi mbele nang'o. Mar adek en ne union marwa mar nurses. Motelne kod Seth Panyako. Ang'eyo ni kato petu be neno jagoro mar union mar National Nurses Association. Wakwayo un mawan your next potential customers. Goro kasa ni mutimo wakama. Be ng'ato dhi bedo kata gi thuolo kata chir mar donje union. Kasa ni emone ene ndara, onge ng'ama mak bade. Iwacho ni mondo mi chop kamoro janyuol nyaka mak badi, kata ka ng'ato mako badi kinyalo chopo kamoro maber. Koro gidonjre wach ni gibi gibed kodwa piny ging'inia to nurses wa makiny gi to ywaga ang'o. To gidwa nang'o to wanyalo konyogi nang'o. Giwe wuondore, gibedo kando, gipogore kando, to ok gidwa winjo ni to nurses wagi to wacho nang'o. Yes, then mogik, ne moluor Raila Amolo Odinga ochopni. Wadwa thuolo kod jatend piny. Mondo mi wawuo gi jatend piny en ng'ama ero yude. Oduokwa e tich, ok wanyal bedo ni wasesomo, mwatieko skul, mwadhi mwachako tiyo ne jopiny kuom dwe achiel. Tigoli maonge pesa, igoli maonge apology, igoli maonge kata mana any form of dialogue. Owuo gi jatend piny, wadwa bedo kode piny, wang'e kaka yudhe gi dok e tich. Nikech jogi gin joma nigi skills, gin joma osekonyo for 5 good years, chakre 2020. Oduok gi e tich, ging'e kaka ging'e ngimagi maber. Nikech kokadho sani wan gi wadhi bedo gi higni 2 dala, onge giminya timo higni 2 gi. Jomoko dwaro mondo dhi loka, mondo mi otim nursing ni loka. Nikech ka Kenya timi kama, jomoko gombo dhi loka. Loka, process mar dhi loka nyalo kawo kata higni 3. Koro ka sano seketi kendo higni 3, mano 2027. Ochako keti kendo higni 3, mano 2030. Koro ini iketi aketa hivyo, ka chop kucho, idhi kata kiti. Koro gibed reasonable gi youths magwa. Yes, nikech gin joma open minded, ginyalo partake dialogue. Erokamano, erokamano Nyabanke.